wechego manyien. Kamishna mag IBC Cherera kod Irene Masi torem chope nyim komiti mano mawinjo buche mag mopedhi od bura mag sundo mondo gol gi apis. Komiti no mar JLAC ne rito winjo commissioners ge wi weche ma itudo igo ni ne gitiyo marach gi apise go yiero mokalo. Kaka jafo marwa Jesu Dur lero jago moro bende odhi do ma Kisumu ka odwaro ni mondo od bura kik dhi nyime gi chenro no. Bang' Cherera koso chopo e nyim komiti mar od bura ma ochung'ne chike kod ratiro, okil ma ochung'ne Apollo Mboya onyiso komiti no mondo chwal negi buche duto ma omaknegi, okang' ma gisekawo e kin gik mamoko, ka bende okwayo komiti no mondo chwal nyime kod ndalo 10 winjo mar bura no. The clerk of this August House was directed by this committee to provide what we are seeking. Us, as the advocate, again followed with a letter. They have not been provided. The issue of other petitions, the last one, that had been filed, and the senator asked me why I could not walk in and obtain them. I cannot walk into Parliament Records Office and obtain other petitions. The petitions relating to Cherera was served. We have it. But we were asking all other petitions that could have been filed. Chairman, I want to go back to our legal practice. The minimum that any person is allowed, even in a court of law, to respond is 14 days. I'm asking for 10 days. Katakamano kamitino e bwotelo mar George Muragara odagi kod kwayo makamano kowacho ni gibiro chopo dwaro mar Cherera e thuolo mar dakika 30 kendo bura makamano ibiro winjo odiochieng' makinya kar saa 2 okinyi. May I draw the attention of counsel for the respondent to the fact that there is an option to write submissions. Submissions need not be made orally. They can be put into writing and preferably under oath. We would still consider those submissions as if they were made orally. If you elect to file written responses, then that has to be done by the close of business tomorrow at 6:00 p.m. These are the directions we give this morning, that we convene here to hear Cherera's response tomorrow, 29th November 2022 at 8:00 a.m. Commissioner Irene Masit monego chop e nyim komiti no mar JLAC bende oko chopo e nyim komiti no en kaachiel kod okil mare. Kata kamano, kokalo e barua mane ondika kod okil mare David Kipkorir kendo osom e nyim komiti, Masito nokoso chopo kowacho ni komiti no ok onego winj bura makamano. E kinde ma magi timore, jokanyo mag bunge la wananchi ochako ng'anyo ka gikwedo wach winjo buche madwaro ne othich oko commissioners 4 mag IBC, moriwo jalup jakoma IBC Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi, ka giwacho ni thicho gi oko mar apisi en dwaro mar sirikanda Kenya Kwanza. Mati Moreka jago moro bende odhi e doho kadwaro ni doho ochung' komiti mar JLAC kik dhi nyime gi nono commissioners go mag IBC. Bura makamano ochwal e doho ma Kisumu kendo ochan ni biro winje tarik 20 dwe manyien. Petition sought to obtain conservatory orders against the ongoing proceedings at the Department of Justice and Legal Affairs of the National Assembly. Thereafter, parties will put in or will simultaneously, after 30th, put in submissions in support of their applications and opposition to the petition, which will now then be mentioned on the 20th. Jesu Dur, Ramogi TV.